Ramogi dakika en 27 tok sa adek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno no okinyi mari dhi mbele e yo makare mana kaka senyisi ni wasedonjo e twaka e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Higa achiel koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Telo osebedo machalo nade. Odiochieng' maket kod mae higa mokalo, mano higa mar 2022. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua nochamo muma mar donjo e apisi kaka jatend piny Kenya mar abich kaachiel kod jalupne. Singo negi chiwo mathoth ahinya e kinde mane gitimo campaigns. Nyaka sani bende nitiere singo moko magisemedo chwalo. Kata kamano, in kaka japiny, in kaka jakenya, higa achiel koro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne osetiyo yo machalo nade. Weche mag telo osebedo yo machalo nade. Weche mopogore opogore osebedo katimore. Waseneno kogol nondo nitiere jo Kenya moko mawacho ni piny Kenya ochomo kama ber, jo Kenya moko wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Kata kamano atamalo maduong' ema wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Ochomo kama rach nango kalure kod pek mar ngima, nok mar tije, kaachiel kod midhiero mopogore opogore manyaka sani podi okwako jo Kenya. Mane momiyo okinyi ma kawuono antiere kod welo e studio kamana kaka asenyisi, antiere kod welo adek kata kamana kaka iseneno. Antiere kod welo adek ma bende wadwa goyo godo mbaka. Wanenane ni higa achiel kolo telo chalo nade. Okinyi ma kawuono Ramogi ena mar mondo mi arwak welo mwantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Adwa chako kod Kevin Osido, jalonye weche mag telo. Ichiwo nade Kevin? Achiel maber, agoyo ne Nyasaye erokamano kuom ngima kod thuolo ma omiyowa. Erokamano mondo wati kode kanachiel e gero piny. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo mar ariyo Ramogi mantiere godo antiere kod Rachel Omolo. Rachel Omolo en jasiasa machiegni ahinya. Rachel. Erokamano Sharona, kenda moso jothurwa duto mawinjowa okinyi ma kawuono. Nopak ruoth. Amor ni Nyasaye yawonwa piny kendo miyowa thuolo mana kaka Osido osewacho, mondo wapuonjre, mondo wang'e ni to wanyalo dhi mbele nade, nikech mane lengo mare kodwa e piny ka. Erokamano machiegni ahinya. Wendo mar adek Ramogi ma bende antiere godo e studio ka okinyi ma kawuono antiere kae kod Odoyo Owidi. Odoyo Owidi machiegni ahinya e studio mar okinyi ma kawuono. Ichiwo nade? Achiel maber. Ruto gwedhnai. Sai ma ono ting' na imalo. Erokamano ahinya. Mana kaka ineno Ramogi mage welo ma bende abiro bedo ka twak godo kotudore kod higa achiel telo mar jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua chalo nade. In bende kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono Ramogi inyalo tudri kodwa kitwak kodwa, ichwalonwa ote kata penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kati biro yudowa live Ramogi TV, Twitter bende biro yudowa live Ramogi TV, YouTube bende nyalo yudowa live okinyi ma kawuono Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle mara bende biro yuda @JoyceOduor_. Kwa chaka yanga twak mar okinyi ma kawuono chak kodi Kevin Osido. Higa achiel koro telo chal nade. Wang'eno odiochieng' maket kod mae jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua nochamo muma mar donje apisi. Ka bende nitiere singo mopogore opogore ma bende negi chwalo ne jo Kenya. Kwa chako mana mapiyo piyo, higa achiel koro inyalo wacho ni kat luore kod telo mar William Ruto, inyalo miya ata maladi osetiyo yo machalo nade? Erokamano Joyce, kamiyo percentage kata malo yo 100 kaluore gi kaka sirikal mar Kenya Kwanza gi jatend piny Kenya William Ruto osetiyo, anyalo miya ata malo 40 e wi 100. Akia ni mano en C-, akia ni en D, akia ni en D-, akia ni en F. To en nikech aparo ni kawang'iyo gik ma waluongo ni tenets of good governance, singo mar tich maber kaluore gi telo, to nitiere gik moko madhi kaka 12 ma wajang'iyo ga. Mokwongo en gima waluongo ni rule of law. Ere kaka irito chik, singo miketo mar rito chik kaluore gi gigo moripo bed ni tiyo godo e ng'iyo kaka irito chik, magin kaka katiba marwa, wantiere gi chike mopogore opogore. Aparo ni Mheshimiwa William Ruto gi sirikal mare ok osetiyo maber e weche mag rito chik. To nitiere tienge ariyo manyalo wacho mar mondo sir point ma wacho no. Ma mokwongo wang'iyo godo kaka nene otimo appointments kaka mag cabinet administrative secretaries ma pod en wach manitiere e court.
Namba 2, ka isebedo ng'atno miluongo ni rais mar jo Kenya te, to ok ochuno ni nyaka ing'i mana jogo manogo ni kura, ni gine ma iritogi, gine ma ing'iyo kaka gik ma gidwaro itimo, to kata samoro nyalo bedo ni gigo ma gidwaro ni mondo itim, ok itim, but nitiere kaka i-communicate kata kaka inyisogi. Omiyo kanyo ne waneno kaka especially kaluwore gi weche mag maandamano, kaka ne sirikal mar Kenya kwanza ok otiyo maber kaluwore gi dwaro mar ng'eny jo Kenya e yo ma protesters kata demonstrators nene itiyo godo. Mar 2, nitie gima oluongo ni responsiveness as a tenet of good governance. Ere kaka i-respond to gigo mane wacho ni dwa timo ne ji. To kaluwore gi singo mane ne Kenya kwanza oketo, ok apar ni gisechopo singo no. Nikech king'iyo weche mag tije mag yudhe, sani ng'eny jogo ma commit suicide kata mana ma wanyalo luongo ni rate of mental health, ng'eny ji madonje counseling centers, to wantiere gi social centers ma ng'eny kabisa Kenya te. To data kata nonro mosetim yudo ni jogo mantiere 28 years and below ema ng'eny gi dhi kacha. Kevin Osida, anyalo wacho ni iringe ng'wech ahinya kata kamano pod wantiere twak okinyi ma kawuono. We winja ne recho korka kori higa achiel koro jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua osebedo ka telo ne jo Kenya. In korka kori nyalo miyogi atamalo adi, to en ang'o? Osido to miyogi 40% kanyo. Wacho ni mano nyalo bedo kata konono kata i kata di. In korka kori neno ni gisetiyo machalo nade? Erokamano Sharon, pani penjo no nyocho penja kama na be kan mana kawa dweche moko matin mokalo. Taparo kana miyo jatend piny 45. Tapano semedo matin, koro wanyalo kete 49. Nikech nitiere kwang'iyo ni nowachang'o tang'o osetimo. Nikech seche mit okaw muma tende chakre sechego. Ineno, to wacho ni I'm going to uphold the rule of law, I'm going to do ABCD, kalure gi promises mane omiyo jo piny ndalo manotimo campaign. To kwang'iyo largely, ni nowacho ne jo piny ni kochopo 90 days abo timo gima kama. Bende notimo, timiye tik kata okimiye tik. To kwang'iyo 90 days gi gik mano promise waduto wang'eyo ni onge manotimo kata di kata chiel. Kendo wasudo mbele warango ni oyo seche moko e kanodonjo koro neno kaka idwaro los sirikal. Oyudo jok monyalo tiyo go miluongo ni cabinet secretaries. Kendo koro wachako wang'iyo ni jogi giseyudo. Koro idwa chako tiyo nang'o kalure gi gima sirikande wacho ni the plan. Emomiyo kamiye 48%, amiye nikech singo mano singo gi gik mosetimo chalo kagima pok ochopo kama nonego bed ni chope. Nitiere moko mosetemo kaka nowacho Hustler Fund mano wagonero kamano nosetimo. To bende wanyalo nono matut ni bende Hustler Fund ni gima nomiyo kete bende ochopo kama ne onego bedie. Koso nena ena wach ni it is just a populist talk, wadhi time to kwane niya how impactful is the Hustlers Fund, for example. Sirikal wacho ni an adhi golo, adhi timo ni, adhi subsidize production mondo piny obed ni piny nya kata wan gi chiemo moromo. To kwang'iyo matut bende osetimre kaka nowacho. Yes, you reduce the fertilizers, tick, wamiyi tick. To what are the core cost of production? And fertilizer could even be a third, or 3% of something like that. Kuro generally iyudo ni kipimo niya wamiyi jatend piny kiwango machal nade, to kwamiye nekech ok wahere, to wamiye nekech waneno ni niwacho ni dhi timo gima kama, to mae ma okitimango emisetimo kata mae ma penjo bende nyalo bedo ka penjo ni bende higa achiel oromo mar chopo singo go duto. Wang'e ni jatend piny ka achiel kod jalupne nitiere kod thuolo mar higni 5 mar telo ne jo Kenya. Ponono tok higni 5 ema jo Kenya koro nyalo ng'ado bura ni nitiyonwa kata oyo, kata kamano mano penjo mubro duoko bang'e. Odoyo widi korka kori. Recho omiyo jatend piny Kenya William Ruto atamalo 48, Kevin Osida omiyo atamalo 40 kalure kod telo mare pacho kae. In korka kori nene nade? An korka kora amiye 80. To kendo 80 na amiye to onge ng'ato Kenya ka madotimo maber molo President William Ruto. Kata Kibaki mawinjo ka jipako dine wachiew ok dotimo maber molo Ruto. Nikech nitie gimoro miluongo ga ni entry level. Sami chako midonje class midonje no. Idonjo gi maxi adi.
kidonjo kija E tidhi miyudo B, ilo ng'ama nodonjo ka ja B to sudoro yudo A. President William Ruto nodonjo Kenya ka mogo en siling 250, kawuono koro sedhi 100 gi wiye. Omiyo nyaka wang'e to ng'ano donjo nade. Ing'e ni President Kibaki nodonjo loch maonge opposition, nikech ne gidonjo gi the chief oppositionist Raila Odinga e sirikal mokwongo manodonje. Omiyo nyaka wang'i sembe ipimo kod nyamin. So iwinjo ka ji ywak, kendo awinjo kilero ka ni nyalo chalo gima joma ywak ni piny dhi kuma rach ng'eny moloyo joma ok ywagi. Ing'e ni ng'ama loye mago koko, kendo guok mogoye ma ywak. Koro joma iwinjo ywak matek gi gin joma loka, to gin ing'e ni nyaka gikwed President William Ruto. Joma nogone President William Ruto kura ka oling tiyo, kendo machiemo kaka wan be oling chiemo. To koro dwani mane ma mondo wang'e. So kwa pimo gimoro, nitie gimiluongo ni comparative measurements. Ma ipimo A tipimo gi B. To kipimo ng'ato no yudo ang'o, tikoni sama nobiro mondo puonjre mondo yud gigi oromo. To kendo iwacho wach moro mamit kabisa sama jogi tieko. Ni President Ruto ni gigni 5 mar timo penj mar rito Kenya. To kigni 5 ema chik owacho ni koro wapiketi ratil ni to itiyo maber koso itiyo marach. Nikech bende skam wabet go kani wanie dwe mar 9. Budget mokwongo mar President William Ruto nochakore giko mar dwe mar 6. Tiende ni koko dhigo dweche 2. Ting'e ni okapu mane wabiro go e ginto ne iye ni nono. Mabe kaka nokalo gino mochopo ka, Nyasaye mad loch mondo ting'na go malo. To mana kaka iwacho, aneno ka wach moro ilo rech ahinya. Imiyo jatend piny Kenya William Ruto atamalo 80 ewi atamalo 100. Nyalo mano kwaloso ewi telo mari. Inyalo wacho ni ang'o momiyo gi ground mane miye godo atamalo 80 ma jo Kenya nyalo wacho na diera odoyo widi kata miyo jatend piny Kenya William Ruto atamalo 80 to magi gin hits kata gigo mosetimo makare e pacho kae. Kopogore kata kod wach mogo mabendi wacho mang'eni recho kachiel kod Kevin Osido dwa wuoye. Entie gimoro miluongo ni when you are confronted with a problem, ka chandruok oyudi til iloso chandruogno nang'o. Gimora mora moseriwe nyim Ruto modwa ni mondo los mondo bed maber ne jo Kenya. Yo moseluwo kolose osebedo maber ma kata dine mi ng'ama chielo tok do lose maber. Inyalo nyiso ni gin gik moko kaka mage moseloso makare. Sama President William Ruto donje tich mokwongo odiochieng' mokwongo. Gimokwongo romogo en maanda ng'anyo. Onge ng'ama do tiyo gi maanda ng'anyo te maber moloyo ka Ruto notiyo kode. Jomo Kenyatta ma wuono Uhuru mane wawuotho go ni kano obwoge gi maanda ng'anyo Kisumu, Luo notho e dakika achiel molo manotho e gir Raila manokawo dweche 6 maanda ng'anyo ni. Mano joma notho e dakika no. Kane wawuok e yiero mar 2017, nolor ne ji makata ng'ama wuok e bira nyono Ngong Road ne onge, nikech nong'e ni gidhi maandamano. President William Ruto noyienegi ma gichopo e yo. Tembegi e yo kuno mar loro yo, gi maji mwandu, gi turo dukni, emomiyo koro nyaka ne polis ti gi teko mondo mano ling'. Bedi ne polis wek tiyo gi teko mondo mano ling', di koro pod wan e barabara. Gima ne ochomo Ruto mar 2 ne en nengo chiemo. To nengo chiemo ni opposition kone ni duok nengo mogo piny, ket subsidy. Tadwa nyisi gimiyo Ruto ne ok nyal keto subsidy, omiyo anyisi ni gima notimo no ber. Kenya ka choko 2.6 trillion. Trillion achiel dhi e chulo gowi, machielo dhi e chulo mshahara, bilion 400 dhi e counties, odong' adi michulo go subsidy. Subsidy ma Kenya ka e higa achiel en 240 billion. Bedi Kenya ringi. Dino waluwo opposition owacho ni mondo waket subsidy. Omiyo ka onge ng'ama nyalo kawo facts, figures and logic kete wi mesa, to onge kumwa nyalo dhiye. Kech joka wuoyo gi dhogi to onge gima giwacho, onge kwano ma giketo ne ji ni Kenya nigi mwandu maromo kama, jo Kenya gin 50 million, ng'ato chamo mfuko di, mfuko no abro chulo na 100, Kenya dhi tiyo gi pesa di. Ng'ama osego kwano no onge mana an mabet kani masagoy mayudo ni en 240 billion. Adani makparo no gikanyanno ka recho kachiel kod Kevin Osido nyiero matamreno. Recho keni wacha kodi. Winjo kanyo kaka odoyo video wuoyo en korka kore omiyo jatend piny Kenya William Ruto 80%, mano atamalo 80 ewi 100. Kowacho ni jatend piny ne oyudo ka agulu ni nono e kinde mane obedo e telo.
to bende kinde mane osedonje telo to weche mag maandamano ema nokwake. Bende yieri kod wach makamaya inyanya kwa chako kanyo kod nengo mamalo mar ngime mang'eyo ni okwako kata midhiero maduong' ahinya ma jo Kenya ywak. To mano bende momiyo kata kalure kod nonro mar Infotrack kata malo 65 mar jo Kenya pod ywago nengo mamalo mar ngima. Ing'eyo ni osiepa owede japuonj ok dwa nyiso jatend piny adier. To kidwa konyo ng'ato tinyisi adiera. Nikech waduto at least jomobet kae ne nitie ndalo mane nosewewa Kibaki nokao telo. Kendo piny ne rachie zaidi molo kaka rach sani king'iyo mar adier. To seche ma iwacho ni ker masani nyo kao telo ka piny rach oyudo ka the economy was dilapidated, there was no money in the coffers and all that kind of stuff. To wawuondre ahinya, gimomiyo wacho ni wawuondre nikech ng'atni jatend piny ma en ker emane en jalup ker ma onge gimoro mane okia matimre sirikal. Okwawuo kuom ng'ama nyoche kodonje sirikal in 2017 mawacho ni kotiyo tama achiel. Ma ng'ama nodonje siasa mosebete sirikal nyaka nodonje siasa. Ochako gi Moi nene sirikal Moi. Kwatieko Moi nene sirikal Kibaki ma bende nyaka minister. Odonje sirikal Uhuru manene vice president, deputy president sorry. Koro sani en ker mar piny. Onge gima rahisi kia. Kizungu owacho ni they are trying to please the president. To in the process of pleasing the president, emango odoyo owedika ne wuonde ni werigi jo piny mawacho ni piny rach. To gimomorago mogik to wacho gi dhoge kawuono admit ni baba noyombo. Ko wacho ni ya joma ng'eny mago kokogo gin joma nokotimo ang'o ogo kura ne rais. E joma no 85. Matini ni en be chunyo yie kawuono ni kara rais ni nokoyombo. Nikech ng'eny joma go koko sani to gin jo Azimio kende kang'iyo matut. Nikech mogo ma odoyo wuondo wa ni odok piny ka rais no kawi at 150 an ng'ama miyo madhi e chiro manyiepo 250. No mogo no yo iriambo mogo en 130 actual sense it was 138 chieng mane irwako rais ne en 138 koketi mara diere manyasaye kawuono mawuoyo ni mogo en nekech en on offer Oduma wase on retailed price on offer. It is 189 on offer. Matine ni beche mapile cha kogol offer to the chakodoka doka 2002 202 shillings sorry per 2 kg packet. Omiyo wanyisuru rais adiera ni yes you subsidized fertilizer mondo jopiny opur mang'eny kata oyud cham mang'eny. Tadiera makenda ni even if we focus on fertilizer every single day, that is not the only cost of production. Nekech jowa mapuro mang'eny ma inyalo uso dumago mondo losnwa godo mogo gin jowa ma Kitale to gitim subsistence farming, gitimo large scale farming. Matini seche ma gitimo large scale farming kata reduce fertilizer cost to the other cost of production. Remember ogipur gi lwetgi gipur gi jembe. Remember ni ogipidh cham gi lwetgi. Gigitetiyo gi machine matiyo gi fuel. The same fuel mane rais promise ni beche dhi dok piny nyaka kawuono gima waneno maber ni bei no dhi malo kopogre gi last month mane they retained the selling price, the price at the point of whatever. Ineno ka giwacho ni subsidies en gima rach okony. Adira makende it is costly kikwariambi. But nitiere seche minyalo dok piny ming'eni ya monda kon jowa monda ngima piny ngima mar piny obed ne jowa mayot. Let me employ this subsidy as a short term measure mondo jopiny oyud kaka konyre. Nyocha ugoyo mbaka ka kuwachonwa kaka joluo uso duma. Ang'o momiyo negi uso duma? Despite ni fertilizer nomiyo negi timango negi yudo chiemo. Gi uso duma nekech seche modwa dhi nyiewo sabun we are no longer on barter trade.
nyakiti gi pesa mondo itim ang'o mondo inyiew gimoro. Koro mari ma in godo makuyu wacho ni diendi ma in ge miuso wambe odume ma wan go ang' wausi mondo wanyiew koro skuma mano kapidho mondo timne nade otim. Emomiyo wawacho no widi kenda nyise kawuono no widi kihero rais gi chunyi duto to nyise adiera manyalo konye ni ngima piny tek. To subsidy manyogi wacho no ok berno. Donge subsidy ma kendo gichako giduoke fuel. Kanyocha giluongo ni cartel mag the other president Uhuru Muigai Kenyatta or ne konyo mana a few people. Does it mean ni nyocha girito mondo kembni moko losi mag jo KK government mondo gibed a few of them oyude konyruok e subsidy ka? Owidi nyalo leronwa ang'o momiyo ne gitamre subsidizing fuel cost koro kendo gi reintroduce subsidy on the same fuel. Kapok amiyo do with the right of reply kalure kod gigo duto mabende wacho. Kevin Osido korka kori kinde mabende ne wachako iwacho ni nitiere gik moko 12 mago mag telo manyaka sani jatend piny Kenya William Ruto pok okete kare. Ise wacho 2 akende manyaka sani wacho ni telo mare pok ochopo kare pachoka. Kinyalo mana lero nwa modong ni ponono gin rem mage ma in korka kori neno ni sirikal mar William Ruto pok ochopo kare nyaka sani higa achiel. Na chako ka wacho mar 2 ma en responsiveness. Nito be gik mane wacho ni dhi timo ka. Bende isetimo gadieri kosena ena wach mi wacho gi dhok migoyo. Taparo ni kuma koro wadonje ni kama responsiveness no donje nikech aparo ni jatend piny Kenya Rais William Ruto nitie gik mang'eny sana mowacho, but kichako ng'iyo gi into details nito be gitimre adier to either ok gitimre kata tin gi kabisa ema timre. To mokwongo mago en kaka colleagues na osewacho cost of living. Kato bedo ni weche mag mogo ng'eny ne gik ma wacho to kidonjo households ng'eny households ma wantiere godo Kenya kai mogo kende ok gima ji chamo. To kata ka en ne ma ji chame to nyaka bed ni chame gi gimoro. Kata ka jogo mamadhi gi chai kaka an kama kila asubuhi kuon manyodong nyoro to nyaka bed ni nitiere escort moro mimiyego. To kuom around 12 to 16 commodities majo Kenya tiyo godo pile pile ng'eny gi bech gi odhi malo. To ng'eny gi bech gi dhi malo kaluwore gi taxes ma sirikal ma Kenya Kwanza keto. Responsiveness mar sirikal mar Kenya Kwanza weche mano wacho no dhi timo ne jo Kenya ni piny. To Recho oseleronwa weche mag fuel. Ni kato bedo ni nitiere weche mag mogo to mogo no ok en gima watiyo gi lwetewa. Nitiere tingni madhi e puodho kacha gitiyo gi diesel. Bech diesel sani odhi malo to almost 28 to 32% kaluwore gi pesa ma minyiewe godo kawuono. Kuom jogo bende matiyo gi mafuta mar koroboi chande nyangile. Mafuta no beche odhi malo to almost between 28 to 33% kaluwore gi economic policy ma sirikal ma Kenya Kwanza oketo na omiyo responsiveness mar Kenya Kwanza sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore gi gigo mano wacho no dhi timo ne jo Kenya ni piny. To mar 2 responsiveness no en kaluwore gi opportunities ma vijande yudo godo tich. To kiwuotho e taonde wa ma Kenya sani state of insecurity rach kendo rach moloyo kata kaka nene en sirikal mokalo 1 year that government a time like this seche machalo kamae. To en nikech kato bedo ni wawacho wach mar hustler fund. To Recho gi Mwalimu Owedi kod Joyce about 3 weeks ago ne wan gi bura mar galamoro mar jotelo ma ochung' ne weche mag affirmative action funds nyaka jo hustler fund. To ne wapenjo gi ni to hustler fund mowacho ni usegolo bilion adi ma jo Kenya oseyudo to areas mage ma ji uptake mar hustler fund ni malo to miwa uru success story kata chiel e kuonde ma uptake nitiere go. They were at pains to explain nikech hustler fund ok kony yudhe ok kony jo Kenya. Kato bedo ni wacho nwa ni osemi jo Kenya madhi 7.7 billion shillings on hustler fund. To kiwuotho e ng'eny towns ma wantiere gi to ji wacho ni siling 500 te mane wayudo to pod wa struggle mondo wachule. Sirikal pok oketo yore ma clear mar mondo gikony godo vijande kata jogo maonge gi tich mondo giyud tije. To en nikech economic policy mar Kenya Kwanza government
ok respond to the actual things matimore on the ground. Manyiso ni industrialization is not a priority to Kenya Kwanza government. Manufacturing, manyiso ni kaka kambe nyalo migodo rebates on taxation, rebates kata mana on gigo ma wanyalo lungo gini statutory deductions ma sirikal kao kum jogo mandiko jitich. Iyudo ka kaluwore gi Finance Act ma wantiere godo sani, en gima okseji mondo gipar ni ere kaka wanyalo expand opportunities of production. En gima pile pile ka jobete boardroom to gipenyo ni koro jadi ma wadhi riembo kawuono mondo mi wa respond to gigo ma sirikal dwaro to wabende mondo walos godo profits mekwa. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza 1 year down the line kato bedo ni gin ng'eny gin jogo mosebeto sirikal kendo rais marwa en jatelo malongo kabisa mosebedo deputy president for 10 years. But paro mar gigo ma jo Kenya feel okane ka gi respond to effectively. Number 8 and openness and transparency. Issues around corruption. To kanya do akete nyaka weche mag ndiko jitich. To kata kapok wadhi e mano nikech mago wanyalo wacho ni thothne wanyalo wacho ni wasegedo e gik ma sirikal mar William Ruto pok otimo makare. Wanyalo wacho ni mago misses kata gik ma pok otiyo makare. Odo widi korka kore. Akena kuonga chiu ni right of reply mondi kalore kod gigo marecho kachiel kod osido wacho. Weche maricho manyaka konyo. Recho wacho ni ya. Ni kama bedi na yie ni Ruto ni okoloyo. Awacho ni ya. Guok mayuak en guok mogo. Ng'ama go koko en ng'ama lo. Koro joma lo ka ema go koko. Emo mi neno ni joma go koko sirikal. Joka da bed ni joma noloyo ka be go koko. Di winjo ka duondgi oingo magugi. To magugi gin gi go koko nikech nologi. Gima ng'eyo go ganda nani endi manoloni. En kato loye gi yor ratiro to nyako go koko. Be samoro kato loyo be pod ogwe debe koromo ge laro ema oro. Omiyo koko gino emo miyo ji paro ni nitiere kaka joma kwedo sirikal ni ng'eny. Winjo ka Recho wuoyo ka kabisa kendo wacho ni kata gik moko nobedo nodhi marach sirikal mokalo to nyaka wang'e ni President William Ruto e manager of president. Mano is true but not logical. Mano en adieri to oonge gi pek. Oonge gima nonyalo konyo. Kano oseriembe mokone ni jatanga tanga dhi tanga kucho watiyo go wadwa maero ni. Koro gitiyo go wadegi no to giketho piny. Gimoro iwacho ka ni mogo ne siling 138 chieng' mane sirikal oloki. Chieng' July 28 Royal Media mwabede ni no report ko uru dhao na ng'omo miyo sasa ma yiero chopo to mogo nyaka dhi malo siling 250. Ni e report ka Royal Media man gi badge mar Royal Media ok riambga. Studio ni okriambi kata kagitama ni okabiga ka riambo to giriambi. Watami nade ka mwami to itami to rais bende leng bwana kania no wuo. Biwinjo ka wuo kata wacho weche maricho. Koro wach mar rais no yombo no iaye. Wach mar mogo ne 138 no be iaye. Wach ocha gik madiere ka miyo joma winji oko ka bro mi luor. Koro subsidy ni wacho kendo ka ini Recho ni subsidy tindo kete fuel. Onge subsidy mo kete fuel. King'iyo fuel kaka ing'iewe nitie gimoro e levy kacha miluongo ni fuel stabilization fund. Tiende ni ka fuel dwaringo dhi malainya tigonyo fund no to dok piny. Ok en subsidy migoli ushuru mwase choko ka. Mano dwani monda lerni maber mondo koro kik inja urito joko ka winji. Kata wach machielo nitie gimiluongo ni the general outlook of the economy. No land maber ni sama ne President William Ruto kao piny higa achiel mokalo inflation ne 9.4 kawuono en 6.8 karo dwani ng'ato tinade ting'e ni sami deal gi inflation odok piny in a spiral manner. Sani no odok piny gi points 2.5. Gima dhi timore ni koro dwadhi dok piny kendo maber moloma ka wabiro nikech koro lwasi medo bedo maber. Recho gini koro medo save pesa nikech nengo inflation koro dok piny. Mano bende nyaka wawinjre. To wach moloyo en wach mar Hustler Fund. Hustler Fund nyaka ng'e no kele mondo kony jopiny ae jela mar Mshwari gi Fuliza. Ing'e ne japiny ok ong'eyo ni the annual interest rate mar Mshwari en 170%. Ini kawe ni 107%. To ka iga orumo to interest michulo e siling 100
en 175%. Omiyo magi be nyaka wangi mane jela mane wawuoke. Tingene joma kawo gigi mang'eny gin joma tindo jokawo 500 300. Koro no kelni aslafan ma kikawo 500 no tichulo kawuono tichaki kawa kendo. Kar siko ni dhi e mshwari to tieko ni pesa. Kar siko ni dhi e Fuliza to tieko ni Fuliza. To pesa ni to dhi e account e bank mar ng'ato machielo moking'eyo. Security awinjo kiwuoyo siepna. Ae weche manono bwana. Statistic mar security wacho ni crime rate odok piny. To kendo ing'e ni kaluwore gi economy masani, logically ni paro no nego dhi malo. Taparo ni police masani tiyo tijgi kako winjore. Ing'e ni police be kawo komi equipment mag tich. To gigo kethore. Sama President William Ruto kawo tich ni Land Cruiser moko manotiyo timane kwame yo kanodwok te mukel slot manyien. Mani ng'eyo ok en gima dang' walare wach. So security ok en Land Cruiser? Ato kur mana mi example. Ok mi example. Nikech do ng'ini akunga nyisi, yani ng'ina akunga wacho kika wuoyo. Akunga nyisi ni equipment ma police tiyogo. Kidhi station moro mokone ni jaduong' winjo terwa winjo ni jogo turo dhodi to gari muongego. Mafuta muongego. Mane makoro wang' miyo security dhi nyime. Kata wawinjo ni ero ng'ano nokosa dier to kaka watim investigation mondo wamanye chendo. Mage mamiyo insecurity bede piny. Omiyo an gima ng'eyo ni Kenya oluwo apaya moriere ma bende daj osiepena giendi ma jo Azimio gi bed joma Kenya lit negi. To gikoni we wang'i kako tiyo ka chieng' moro waneno ko fail kata bang' higni 2 to wachak go koko. To ma day 1 isechako ni dwa kawo million march to the judiciary. Koro judiciary mo yugis kata to kosango. Adwa ni umak parono gi kanyo mondi matin to koka wachako kapok uwuoyo. Adwa ni umak parono gi kanyo matin wakaw yueyo madundo gi sani to kapok wakaw yueyo adwa ni wadhi e county ma Mombasa. Kama odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa, odiochieng' ma kawuono jogo makwedo makwedo wach johera kata jogo ma jochwech achiel madonjo e hera. Odiochieng' ma kawuono gi twaka ka gikwedo ng'eto mar mano mar do mamalo mogik. Odiochieng' ma kawuono ng'eto mabende no yienegi ma ne ginyalo loso kata ginyalo donjo kata ginyalo chuogo riwruoge. Wawinjane kapok wadhi e yueyo, wawinjane kaka giwuoyo. Nchi ndio mwenye sauti ya serikali. Muislamu peke yake, wananchi wa dini zote zinapinga mambo kama haya, na ikiwa wao serikali hawataki kusimama na sisi kuamua haki ya kweli, basi na sisi hatutosimama na wao. Mami, unataka kuongezea kidogo? Ongezea kidogo tukifupi hapo. Kama kina mama mwezi vipi? Mimi kwa majina naitwa Zakia Mohamed. Mimi ni mwanachama ya anti-LGBTQ hapa Mombasa. Mimi kile kitu naweza kuongezea ni hivi. Shule zetu kwanza number 1 vitaletewa vitabu vya kujifundisha ushoga na usagaji. Shule zetu hivi sasa tunavyozungumza, mimi wanafanya mentorship. Tuna shule za wasichana na watu wapigana kwenye darasa machooni. Tayari haya mambo yashaanza. Na ikiwa sisi ni wazazi, ni lazima tuyapinge mambo haya. Ikiwa sisi kweli tunataka nchi yetu iendelee, tuyapinge haya mambo. Manake baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa. Hebu nambieni, rais akija, hello, itakuwaje? Mwalimu akishika choki, my children, you know, itakuwa ni life ya aina gani? Itakuwa si life hii, itakuwa si maisha kabisa. Ikiwa nyumbani unamtuma mtoto kaniletee maji, ma siwezi, manake anregea. Ile kazi ni ya mwanamke kufanya, si ya kazi ya mwanamume. Sisi tumepewa viungo vya kufanya ile kazi tukaweza kukazana, lakini mtoto wa kiume hana. Na mtoto wa kike pia akifanya mambo yale ya nini ya usagaji, anakwenda kudestroy mishipa yake, ana destroy ninino kizazi chake. Kwa hivyo akina mama walioko nyumbani wakisema mimi siyastaki, mimi siyasikii, akiwa ni baba, ni mama, ni shangazi, ni mjomba, leo si wewe, kesho ni mtoto wa mtoto wako, kesho kutwa ni mjukuu wako, kesho kutwa itakuwa ni mtoto wa mjomba wako. Kwa hivyo kazi hii si yetu sisi peke yetu, ni kila mtu, kila mwanadamu. Kwa hivyo tunapinga. Akina mama, tunapinga nini? LGBTQ. Say no to LGBTQ. So no to LGBTQ.
Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo los go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bai. It's another holiday and the little ones will be all over in your Ramogi FM koma record Malaika Musical Kelunu Ramogi 20 e Malaika Festivals Jazz Study gi Prince Inda live. Chienge sotari kapar kora uchiel dwe mar 9 higanendi kochakore okinyi nyaka che State Function Pek Mamboleo Stadium Kisumu City. Jobanjo jongolo mamoko kaka Wini nyaka Julu Apongo Jakabwana Aroji Chogo Keto Stage Down Jolendo Ramogi FM biro keti vikoki gi mor kaka Sasudo Pata Chimbika Angaro VIP Donjo 1000 VIP 500 regular M6 manobel kanyo Mama Jackie bako blato Enigni prario Ramogi FM osebedo kakuza talanta kumano Mapek Nyasi biro live Ramogi FM kachiel kod Ramogi TV. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811 *402# to get cash flow. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano nyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama watuaka kotudore kod higa achiel mar jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jalupne Rigathi Gachagua e Telo chalo nade mane momiyo kinyi makawuono kaponi e kitudori kodwa gi sani antiere kod wela dek e studio kae antiere kod Kevin Osido jalonye weche mag Telo Rachel Omolo jasiasa kachiel kod Odoyo Owidi mabende jasiasa watwa kotudore kod gigo ma sirikal mar Kenya Kwanza osetimo maber kod mago mapok gitimo makare higa achiel koro nyaka negi chama muma mar bedo jatend piny kachiel kod jalupne e pachoka bende anyisi ni kamora mora ma ineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo ote mora kokale namba mar ote machuo karia dek auchiela nono Facebook kacha YouTube kod Twitter bende biro yudo wa live okinyi makawuono Ramogi TV an bende ichwalonwa ote kata penjo mora kokale yorega duto te mag tudruok Facebook biro yuda Joyce Oduor Twitter ibiro yuda @Joyce Oduor _ kawadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono anyalo wacho ni nyaka sani koro untiere kod pogruok e paro kaluore kod kaka jatend piny William Ruto kachiel kod jalupne osebedo ka telo ne piny Kenya e thuolo mar higa achiel koro nyaka sani wasebedo ka wacho Odoyo Owidi to korka kore nyaka sani koro anyalo wacho ni ento siro sirikal osebedo ka tiyo makare korka kori kaka isemiyo gi atamalo 80 weche dhi maber kendo wacho ni William Ruto kodhi mbele kamano to jo Kenya biro neno lokruok e yo makare kata kamano pod wadhi mbele kod twak mondo wang'e ni nitiere moko kuom gigo mabende jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani wanyalo mana ng'iye ni ponon nikech gik moko te gimoro nyaka bed gi rachne moro nyaka bed gi berne akeni wachak kod ber mondi ma ponon wanyalo wacho ni higa achiel koro jatend piny Kenya William Ruto osetimonwa mabeyo kopogore kod wachno mar Hustler Fund ma nyaka sani jo piny neno gin mabeyo mage matelo mar William Ruto kachiel kod Rigathi Gachagua osekelo na chak kod Recho koso Sido Idwa chako sadhi Recho Arachakwa Thank you Joyce. Achiel kuom gigo mane
rais osingo to waneno kano timo immediately and about the judges mane omiyo tich mana kuwa kucho to mane gima nokuongo timo. Ochako duogo wacho nodhi miyo judiciary autonomy, financial autonomy, ma bende ochako timango, ochako timo. Kata kamano waneno ka pod nitiere donjruok e kaka gibedo ran, to en gima ber ni gima nosingo nodhi timo kuom ariyogo otimo. Ochako wacho odhi ndiko jopuonje, I think 250,000 per year. Waneno kanyocho osechako I think 30,000. Mano en indication maber. To wan ga yie ni obo medo timo kamano. Kata kamano pod waneno ka education sector marwa ok ni maber ahinya. Even though medo jopuonj, to waneno ka largely en gimonego ng'i matut mondo nyithindwa osom maber. Maka deberie to the report mane okuong chiwo mar ariyo ema de jatend piny ong'iyo matut mondo nene to wakonyo education sector nang'o. Nikech onge tiende chiwo free primary education to nyathi kwame secondary kendo nyathi chako kwamo kanye. Ochako kwamo doing tertiary course kata in a high institution of learning. Ineno kanyocha kendo gichako gibiro gi sirikal obiro gi structure kaka gidhi konyo nyithindo mondo some iwacho ni mbalariany. To waneno ka mano nyalo miyo nyithindo ng'eny nyithindo ok bisomo. Nikech wang'eyo wan e Kenya waduto ni Kenya kata president no wuon nyocho wacho korado gi joge ma cabinet secretaries ni gima olak e tende ni an efficiency of services. Matini embo ng'eyo ni upungufu moro nitiere e joge moyiero motiyo godo. Omiyo konyalo konyo gi mondo waneni how do we streamline the education sector mondo nyithindo transition kaka nowacha 100% from primary to secondary and again to high institution of learning. Mondo kik bed ni nyithindwa ndalo kandalo yuak. Ere kaka wanyalo kata come up with a consolidated fund instead of ni MP ni gi pesa ne modhi chulo godo basari. Iyudo ni MCA bende is pushing for bursary through the county. Governor benigi kiti mare, women rep benigi kiti mare, Ministry of Education benitie kaka ginyalo konyo. Why can the president focus on how do we come up with a policy? Mondo waneni ya pesni giduto wa consolidate gi mondo wachiw education for free for our children, at least to the first degree or the first diploma course. And another area mabende waneno ka sirikal otimo maber, the digitization of government services. Waneno ka nyocha piny kacha ne okwachope kiwango makoro services osechope sani. Minyalo dhi e-citizen to most of the government services are already now digitized. Kendo gineno ka gi roll out Wi-Fi across the country. Mano manegi promise. Seche mangato timo maber tipuoya. En mana ni kendo wasiro niya seche magiseketo Wi-Fi bondo kacha. Mondo Wi-Fi no koro tiya permanently. Kiko bed ni okete kawuono to bang' wik achiel to for some reason or the other kendo Wi-Fi ni onge kendo nikech mane kaka iyawo piny. Ineno kendo adiera makende bende ni CS mara internal security bende nyote waneno ka tungni mane ni it was it those sides of Samburu North Rift bende koro chako dok piny. Ineno koro kendo focus jo chako bede Lamu kendo kuma koko se chako tungni mondo as much as they are restoring peace this other side let us all feel the peace. Nikech seche matungni ni Lamu adiera makende warito mana ni watu choponwa sa adi Nairobi ka. Omiyo kik ng'ato wuondre ni ka en Lamu to bor kodwa ahinya, ka en Siaya to bor kodwa ahinya. Seche matungni nitiere piny to mako jo piny duto. Iwacho kanyo makare ahinya temo lero moko kuom gigo ma sirikal mar William Ruto setimo maber osido korka kori. Wanyalo wacho ni ber rach kose gik mosetimo mabeyo e mang'eny kose gik motimo maricho e mang'eny. Osini nene yo machalo nade kata in korka kori gigo mabeyo ma sirikal mar William Ruto osetimo gin mage inyanyaki ng'iye e angoch tiang' mar jalonye weche te. Aparo ni sirikal mar Kenya Kwanza kata telo mar jatend piny wa William Ruto ber e international relations and global affairs. Malo kanyo mar mondo onene gi jok ma ng'iyo kaka tiyo oko e kama emphasis nitie. But kibiro locally
to nitiere ber to gin ber ma ok gin sustainable. Gina ber ma respond. Tungni moro nitie wasime. Kaka mage. Kaka kwa mfano wantiere gi paro ni Rachel osewacho moko kuom gi to kata king'iyo education sector mar education kae pod nitiere confusion mang'eny. Kata obedo ni kano kao telo to nitiere task force maniluongo ni Presidential Party on Education mano yang kendo mano wuotho e tung Kenya te mar mondo ging'ini to ere issues mage manitiere education kae. To kata king'iyo cost of education Kenya sani en cost mani malo kabisa kaluwore obed ECD kata that level kata obedo ni kata counties kae nitiere gi sirikache wa makor gwenge mang'eny mantiere gi programs mopogore opogore mondo subsidize kendo mondo gi tem jiwo kata encourage jo Kenya mang'eny mondo dhi e school. But king'iyo commitment of national government kaluwore gi functions kata tije ma sirikal tiyo kikatiba e weche mag education kata mag somo to ler ma ayanga onge nitiere confusion mang'eny kabisa both in tertiary kata universities mago gik ma potimore. Number 2 en health kata kaka hospitande watiyo tudruok manitiere between daktachewa jogo matiye e hospital and availability of consumables gibed yadhe gibed syringes gigo mitiyo godo e hospital pod nitiere tungni kata confusion bende ma pod nitiere within the health sector maparo ni emphasis kaluwore gi kaka serikal oripo bed nitiyo dware ni mondo jogo ma Mheshimiwa William Ruto kata jatend Kenya rais mar watiyo godo gichake nono ni to ere kaka wanyalo keto singo mane waketo ne jo Kenya mar weche mag health ni singo no ochopi e yo makare nikech nitiere kata facilities kata nitiere costs moko bende ma iluongo ni hidden costs to mago gin gik ma ja Kenya kata ja piny ema engage godo. The fact that ninyalo dhi e hospital to pod nitiere queues mang'eny kendo malong kirito godo daktari nikech samoro doctor patient ratio ni malo ni piny kabisa manyiso ni jogo mabiro manyo thieth ng'eny molo daktache kata jogo manigi lony mopogore opogore e weche mag daktache. To kalose wachno bende nitiere lack of commitment mar sirikal mar Kenya Kwanza e ng'iyo kaka intergovernmental relations between functions ma kata sirikande mag counties oripo bed nitimo e weche mag health and national government. So policies bende nitiere ma conversations berne en ni sirikal oseketo platforms mabeyo ma twak dhi godo mbele but gin twage mang'eny ma ok chop gikogi gina conversations madhi mbele weche miwacha but kaluwore gi kaka oripo bed ni weche go konyo mondo wane singo ma sirikal mar Kenya Kwanza nene oketo ok en singo maparo ni nitiere gi commitment ma clear. Number 3 e gima gisetimo maber and disbursement of funds to county governments. Maparo ni mano to nikech kaluwore gi experience ma jatend piny Kenya Kwanza President Marwa William Ruto nentiere godo particularly kaka jakom mar IBEC Intergovernmental Budget and Economic Council mar national government gi Council of Governors aparo ni nitiere tungni mang'eny manene realize at that point ma koro omiyo oketo directives mondo kanitiere pesa moripo bed ni dhi county governments to en pesa ma ichiwo within the appropriate and the correct time. Recho nitiere Joyce nitiere wach mar corruption maparo ni Mheshimiwa William Ruto bende osetemo mar mondo o give a clear direction on goodwill kech ng'enyne gimose kelo a lot of lack of responsiveness the war on corruption en gima olonga ni political goodwill manyiso ni ng'amubet malo kacha oumo siepene kendo kata gibed ni gin jogo miluongo e weche mag bagni kendo mag tiyo gi omenda mag jopiny e yo marach to odwa ni mondo oumgi but aparo ni Mheshimiwa William Ruto kane ne ochako tich mare to ne waneno kata ka jogo matiyo motelo ne different sectors particularly health kaluwore gi issues manobet mag malaria nets issues manobet mag KEMSA aparo ni nobiro mo talk tough makata PSS moko bende no riemb tich kata obedo ni negi appeal but aparo ni in so far as harvesting goodwill on the war of corruption Mheshimiwa William Ruto notemo kanyo kata obedo ni e weche mag transparency and accountability bende nitiere issues nikech kaluwore gi
gi Mrs. Waneno mana kaka ta osiepene moko bende mane nigi grand issues on corruption. No mitije madongo dongo. Kato bedo ni cases ni mbele. Mibadhi ne mienogi. Ne mienogi. But kato bedo no wacho kendo tiyo mabere weche mag mibadhi kata mag corruption. To ntiere kendo on the left hand side of Kumobete nitie bende kako temo umo jogo mabende weche mag mibadhi pod mieno kendo imiyo gi tije madongo dongo e sirikal. Wewa winja ne pacho doyo widi kotudore koda kaka jatend piny Kenya William Ruto notimo yiero mare ahinya mano mare jotend migepe nitiere moko ma adiera noneno komi lemo kaluwore kod telo mare thuolo mar higa achiel higa achiel kae mane oyiero jotend migepe otimo gik mopogore opogore to bende nosingo mar chopo dwaro mar 2/3 gender rule e kinde ma bende otimo yiero mar jotend migepe nyaka sani osebedo machalo nade odoyo widi. Weche go beyo kabisa kendo ngeni awuoro ka joge nigi gik mabeyo ma President William Ruto timo mok gikwano tok rumi ngado gi ang'ata to pod gimiyo koti gini dog dibed malit ni kata kae nini sai marono mondo gwedhna u amen ingena winjo wach court reliefs moko kanyo ni joge moko koro nowene gi weche mane gin gi court wan duto kaka wabet ka ji ang'wen gi wang'e maber ni ne nitie witch hunting kuom Ruto sama ne ji ochomo yiero kata gik manomiyo mag Gachagua ne gionge ma kata kadang' odhi okoniere kama ne pesa olale manomiyo mako Gachagua gotieno duk ka nyithinde neno omiyo nitiere samoro ma as the president you have the power minyalo free go joma persecuted to courts ma berne ni koro nowe courts emotim power kama no omiyo koro we'll respond. Katiba power no we will respond. Kendo awinjo ka jomoko wacho ni nitie tije moko manomi suspect siepa kidwa wach honesty and dishonesty e sirikal onge kamogwome kaka opposition kachocho gwomo go e tach mogere grofa ma kata ng'ama in kineno kata ng'ama video wuothe kor piny ka chuoji gi pala pod yiera kono omiyo kanyo to kik be wawuoye to bende ng'ama isa suspect en a suspect sani ka ng'ato dhi dala momako mama uno kwalo to tere court e kori paro no kwalo oko make amaka nikech nitie ng'ato moro ma chunyi ok dware to abende dwani mondo awach weche moko matin e yore gik ma President William Ruto setimo kato bedo ni recho wacho wifi to chako buono ni biro kethore ang'o mok kethre gimora mora kethore besa moro jonga ma report no kethore kare bundles motame ng'iewo sinde marach ni gini ok ti to mafrika to samoro sime mokethore so nitiere wach moro miwacho kanyo maber na kabisa rani wakete gima kisungu luongo into perspective President William Ruto oseting'o nying Kenya malo e yore kaka mage oseting'o ka President William Ruto dhi kata South Africa conference kata pok ng'ato wacho anything to he becomes the de facto leader of Africa nikech weche mowacho man gi nengo nikech weche mowacho maber ma resonate gi Africans nikech timbe motimo President William Ruto nodhi koduogo to paro moro biro ne mar climate conference mano kelo gino kama omiyo Kenya nying maduong' iwacho ni kuom higni 10 mosekalo onge piny moro e Afrika ka mane presidents odhi oriwore namba mano biro Kenya kacha mowacho weche mangima omiyo President William Ruto e wach education ka ingeni CBC ma ji dawi ahinya ni to ne en nyathi Uhuru Kenyatta President William Ruto emane koro nokelo midwives ma koro temo rwaye mondo bede gimoro maber minyalo konygo ji to kik wiwa wil bende ni President William Ruto nochiko wani weche sirikal mibiro tim e digital media by samwacho higa achiel biro bedo 5,000 to kano kwan gi no yud ni gin 7,450 mano ministry mar ICT no kwano kendo se yud ni 461 461 hotspots moseketi nyaka bondo nitie moro kuma recho ae nitiere free wifi makatija piko titiyogo katija mechanic titiyogo nono mok chudi nikech sani online ema tich nitie an nyara ma jahigni 22 loso siling 5,000 juma ka juma online makoro kata pocket money ok penja mae kumo wadhiye kuma ne Ruto chiko wani emomiyo wachoma kuter to kik wiwa wil ni President Ruto notimo gimoro ma very very important North Rift jo Kenya ne thoe karibu 10 odiochieng' kawuono kanyo ling thi kada pi mar pi omiyo nyaka wayiere ka ng'ato timo maber mondo
chieng' moro kwandiko report card ne bang' ka penjo rumo higni 5 to andiko maber. E migawo mar pi kuma chung'e arito counties 8. Counties go moro ka moro amiyo boreholes 20 for emergency. To kendo nyaka bondo kamiae Siaya wadhi loso Asembo Ndori water project dhi pango uma wach piyo kuchaki to pi bang'e ni kutiyogo to gik molil mawuok e uteu gi dendu be idwaro siwa be wadhi miyo mar $1,800,000 e chakni. Mano koro tamore timo ti chaki gona simi penya to wito kare ni wuya Homa Bay kamano, Migori kamano, Kisumu be kamano. Kisumu to mare koro duong' nikech kata pi kende ma wamiyogi dhi bedo mar $2 billion water project. Mok gichagi thagre ni pi to wacha kwadogi e siwa magi mora moluoki ringo moriere nyaka kumidwa no dhiye kendo treated. Omiyo ka ng'ato tiyo to wamiye notiyo. To wach moro ni wapinga kata gimok pingi. Ing'e ni kata agriculture mokalo mokuwene Galana Kulalu ni en gima ni itere pesa, igo budget chamo. Kawuono koro bando chieke mkata kumitere onge. Mana dieri makende ma jo media malanda to kata dhipo kadhi kuno. Koro miyo wawinjire youth ma was reported to officially confirmed as trained in digital technology 350,000 in 1 year mane President William Ruto donjo ge sirikal ni. Ang'o miyo koro wapingo Ruto? The jobs. The jobs muchiu 109 in the digital sector. Digital sector ni ena wuoye mang'eny nikech achiegni kode. I'm in touch with the minister and the PSS most of the time. Omiyo wawinje to gi kar pino. Awacho ka jachir kabisa. Security ba awacho nu ka jachir nikech kanya achiegni go gik mwasetimo. So kik wawuondre ni gimoro amora wapingo. Nikech samoro be kata japingo dwani miye ng'ato thuolo motimo gimoro. Ing'e ni ndalo moro ing'e ni kata mana im kadwa tuomi to ywa chien. Kata mana mpira kidwa lo gol to ywa chien kokidhi goye. To un kuneno ka Ruto ywa chien matin oduoko wa chien kuno ne waonge bas. Wawinja ne pach recho wach moro ili ka tudore kod wach ma video wacho. Waduoko mana penjo mopenjwa. Kopenjwa ni ere rach kata ber miseneno gi sirikal to kanyal kao ber taketo kar rach takao rach taketo kar ber. Omiyo mokwongo chanwa wuoye gik moko ne kadhi maber e opinywa ka. To bende ok wawach weche mwaneno kadhi maber for 5 years. Wawacho weche mosetimre in the past 1 year. Ichako kiwacho no maber ni lure ni ichako ng'wech nang'o. Okochuno ni ng'ato kochako ng'wech matek teka kodhi tieke. It is how you finish is what matters. Kineno ni dwa lwari pungni timang'o e diere kae to ok bidhi kodi maber. Nyocha kae the president seche mosido wuoyo tiwacho ni we are unfair to the president. The president employed gima kizungu wacho ni the power of mercy act. Seche mowacho about integrity issues to kendo koro mano donjo na hinya. Nikech seche mikao ng'ama otimo gima rach kaka David Koech ma chik kendi wacho magidhogi ni mano onge katiba. Power of mercy is enshrined. It is there, power of mercy. Emo mi otiyo gi teko no. Ni katibo yiene kaka president no nyalo pardon ji mopogre. To katiba moyieni no, there is power of mercy act 11. Manyisi kako negitime. Emo mi ji wacho ni oyo, there was no transparency in the manner in which the list of the 37 pardoned people. And just to add, there is a Benedictine committee, power of mercy committee, ma advise president. Okay. They did it. To seche magiti imoto danu wacho ni we all know ni Koech no bedo sentence chieng mane I wacho ni ni ngato kobedo accused. Ok nyalo wacho ni koro ok nyalo miye tich mana diera. Naked until your case is judged and ruled against you. Eko nyalo wacho no widi ni jakuo. To ito wange ni jayaj. Aso wacho ni koro
owidini inyalo miye tich nikech gima noweno owidi otimo kotimango okotimo. But kisebedo sentenced, meaning you've been found culpable and guilty of that particular offense. Mosemi sentence, like in his case, was 6 years. He has not served. What does the Power of Act say, of Mercy Act say? You're supposed to have served, I think, 3/4 of your term. How much has David Koech served? Mara, you also mentioned, both of you actually mentioned, and kakangano mabendo otimo governance. Let me support. In the tenets of governance, good governance, there's something called equity and inclusiveness. Bende mano nenore teloni. Jatelo no wacho kendo nwa mor kaka an ngama miyo na mor malich no wacho ni tenda ne wadhi bet gi 50-50 mine 50 joma chuo 50 in whatever appointments starting with the cabinet. Have we seen that? No. Mano pok otimre nyaka kawuono ma wawuoye ni sani nonetheless odwa wache. Yes, to mano pok otimre. Asineno gimomiyo seche moko kata kidwaro support bed matek bende gi wach mang kaka idwa loso wach no nikech iwacho ni equity and fairness must prevail in any leadership, but this is a very transactional leadership style majoge nigo en manania ango magain sani emomiyo kata ka jalup ker wacho ni wanoneno gi mana onyalo loko wach ne kiny to wan wagej gi within the 1 year iyudo ko wacho ni my en government molosi kaka kambi. Stakeholders. Wan gi stakeholders ma ber mwanyalo kelo nu e gweng'u kata unjo tai jo Mombasa nikech nokugonwa mbulu lure gi kaka chuny olendo. To seche mise kao telo kata nen mana babe mokao telo ok dibed gi maber ko wacho no kwadhi konyo jo central nikech nok gigonwa mbulu, whereas kata jo central go for example are equal taxpayers. Matio ni pesa mitiyo godo kati hole joka mabo miyi miduoko godo. Omiyo as much as owedi dwaro ni wa support nitiere kunde mi support mana kaka na numerate gino ni mayo timo maber mo timo maber, but even in those interventions ibo yudo ni nitiere kunde magitimo mok be ahinya and yet we are calling them interventions. Omiyo wan wabed joma dwaro konyo sirikal mondo waneni wanian mwagejigoni itimo mama ber, itimo mama ber, itimo mama rach. Ere kaka inyalo loso maber ni to be sustainable. To ere kaka wanyalo konyi e maricho mwaneno gi mondo bende olosre maber mondo waduto kaka jo Kenya wabed kwa mor. Seche moketo wifi mo owidi wacho bondo ta na bondo to koti mara dira ma Nyasaye mok wariambi. Wanyalo mana nyiso waziri ni waziri wagoero kamano ni kelo nwango wifi. To nitiere kaka okotimo timno nade maber nikech bende koko wacho to kobitimango okobinge. Wewe winja ne pach Kevin Osido bende kalure kod weche duto ma bende watu wako kinyima ka imba ang'e ni nitiere weche ma idwaro duoko. Ingeni kaka ne awacho motelo ma bende jatelo Mheshimiwa Widi nendo support awacho ni president marwa osetiyo maber globally mar mondo ne pinje maoko. In fact, in the past, kano donjo ni hapa ni no dhie pinje madhi mna 21 plus. In the last almost, the first 6 to 7 months, kane ko kao sirikal. Mabende pod wakwano e higa achiel mokalo. To gimane mano kilunwa kaka pinywa mar Kenya, en ni nitiere weche mano chakre kuom debt, kata gowi, kata ahola, ma Kenya nitiere godo, e pinje maoko. Maparo ni en gima ber ma president marwa en twak maber kata mbaka maber mosechako, but king'iyo locally gi kaka Kenya Kwanza osebedo ka holo pesa kata kutiyo gi kaka gisebedo ka gitiyo gi pesa mohol, aparo ni debt burden kata mzigo ma jo Kenya nitiere godo mar gowi odhi malo moloyo kaka ne en higa achiel kane sirikal mar Uhuru Kenyatta ochako. To samoro nyalo bet nikech kaka ne waparo ni kaka ne gisenyiso wa ni mondo wapar ni ne gikao sirikal maonge gi gimoro. But penjo manyalo bet en ni ere kaka inyalo go rallies every Sunday, every Saturday as kaka jatelo mar piny gi empty coffers. Pesa ma idwa tiyo godo gi akanye. But kawa move forward in terms of gigo mabendo setimo maber en ni king'iyo kata mana trade kech aparo ni economics and trade ne form a very good base e rally mane ni goyo.
Kenya globally trade and business opportunities kendo kakilando ne jopinje maoko beyo kendo gin gigo ma samoro ka okinja Kenya tinyalo wacho ni to Kenya ni kara en piny maber kabisa. To mano bende luwore gi pinje ma Mheshimiwa Ruto oseyango ne jo Kenya ni ginyalo dhi maonge gi visa kata samoro bende maonge gi passport. Kecha paro ni mano be kawang'iyo foreign policy and international trade and business mar Kenya kwanza, the policy and policy ma support Kenya generally. But king'iyo opportunities go locally to gin opportunities maonge. But katieko e gima bende still on global politics and international trade, climate change summit, Africa climate summit, en gima berndi. But kiwinjo kaka Mheshimiwa Wedi wache, to an as an observer through my governance lenses, I feel ni there are serious misses. Kaka mage, mapono no kochopo kare nyaka sani. Recho, makama kaparo no gikanyo mondi recho. Mokwongo, jogo matiyo marach gi mwaluongo ni lwasi mar piny. Kaka China, ne onge conversation ni. Jo America, nene nitiere, but commitment kaka ne President wacho for long, I think for almost 1 hour and 17 minutes mar speech mano wacho, kech note mosiyo pinje maoko, ma are the biggest wasters of carbon and green energy. But kanene envoy mar rais mar jo America ochung kaluwore gi commitment mar Mheshimiwa William Ruto gi loso mar Mheshimiwa marwa William Ruto, commitment mar America ne onge nikech ne wa feel kendo kane chano summit ne waparo ni America ne nyalo kata mana pledge over $300 million mar mondo mi pinje kaka Kenya mondo okonygi in terms of climate change and adaptation. Omiyo king'iye closely to chal ni na gimoro ma watimo mondo onewa. South Africa, for example, ok nobedo represented in terms of presidents. Ok naneno ka Mheshimiwa Cyril Ramaphosa nobiro Kenya ka. Nigeria, koro kwang'iyo the big movers mag Africa. In pinje mawang'eyo ni kowacho kama to Africa dhi kama left. Tunisia was not there. South Africa, the presidency ne onge. Nigeria, the presidency ne onge. In terms of the president, let me talk about the president. Okjok mooro nikech naneno ka minister moro ma wachalo koda waziri mwa Nigeria ne loso. South Africa be asewacho ni onge. Omiyo samoro ka wadwa ng'iyo kaka president marwa tiyo to dware ni wan kaka patriots ma Kenya be wanyise ni Mheshimiwa kata bedo ni jo South Africa ne onge to summit ne ber ndi. But goesi mune Mheshimiwa Cyril Ramaphosa ipenye ni to ang'o momiyo ok ni biro to siep ni mana Nigeria chabe ang'o momiyo ok no biro to maun kaka jo South Africa gi jo India gi jo China un nyaka gimi luongo ni BRICS nikech Africa Climate Summit obiro 3 weeks after the BRICS. Ang'o momiyo president mar China nyalo wuok China te modhi nyaka South Africa to ko nyalo wuok China te mobi nyaka Kenya kama is just 2 hours away from South Africa kai. Nyaka bed ni nitiere gimoro ma president marwa dware ni mondo wachne. To nikech wasendiko ne Minister of Environment adwa kwayo Mheshimiwa Wedi. Nikato bedo ni wawacho ni Africa Climate Summit ne ber ndi. But dware ni mondo wang'e ni tang'ono gini ma ok no dhi maber. To the last bit of it, Joyce. Ere kaka locals ma Kenya ka impact of climate change. And ketho gi kendo chwanyo gi to commitment mar sirikal mar Kenya marwa kawang'iyo wanie down the line against the backdrop mar Africa Climate Summit enang'o makuru parono gi kanyo matin kende kalore ne chenro mar mbako romo bende wawinja ne kaka jopiny wuoyo e counties mopogore opogore gi thuolo nadwa ni wawinja ne kaka jopiny e county ma Kisumu bende mano Kisumu kaachiel kod county ma Mombasa kaka ne gichwalo pachgi kotudore kod higa achiel telo mar jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne chalo nade. We wawinja ne monde. Nyinge ga gen Michael Okeolwen ajadak ma Kisumu ka kendo an kaka organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu kama wantie kani. Mokwongo daero wacho ne nyaka nye Ruto chak te tije kawuono en higa achiel. Anyalo wacho ne gik ma Ruto osetimo malong'o an pok aneno gi wang'a. Aseneno mana kowuotho ko osingo project wi mitoka
wi mitoka ok ang'e ga ne be project timore kech ang'e ne project itimo ga office koka wuok oko. Anyalo wacho ni an anyalo reto Ruto ni nyaka nyoti nyaka sano sescom mana D-. Gima osetimo malong'o onge kata achiel. En mane gima osetimo malong'o madiang'ane en mana kawo joma ni Azimio to rwake UDA. Peng nywaneno koidho wi peng mar electric. Joma nyose kawo peng no nyose chako kawo peng go duoke warehouse. Kunde manje gigol kech en peng maka koth chwe sani. En koth makata sok nyalo chwadi e wi ok nyalo ringo ko. En peng makata sani kadipone ringo ka betio ka mach ne orumo kumidhi chaje kende is a problem. Ok ang'eni wan kaka jo boda piko manyo okelo no wadhi chaje kanye. Kadwa wuoye wach higa achiel Ruto osetiyo gik mosetimo e Kenya ka an pok aneno. Niko mokwongo notemo wuoye wach fertilizer ni fertilizer okel no dhi duoko nengo chien to fertilizer e sirikand Uhuru gi Raila emane jo Russia nomiyo gi fertilizer nono mondo gibi gikony godo jo Kenya. Gikone wawinjo ni fertilizer iuso 2,500 to fertilizer miuso 2,500 no bende mondo mi yude duka tek nyaki apply to mondo mi apply mondo mi nyingi owuogi kawo ga time maji achiel mawinjo ni wayudo fertilizer kuma giyude bok timruok nade ok nyisi. Koro Kisumu ka nyisa kama iyude fertilizer duka miwacho niya ka inyiewe 2,500 adhi anyiewe kata sani nyaki apply koka ni yud fertilizer. Kano bukore ni sukari nobukore ni mogo dhi dok 100 awuothe dukni nyaka manyandaru ok aneno mogo mar 100. Kanyocha kobukore after 2 weeks sukari dhi dok chien. Wuod mama sukari pok aneno modok chien pod en mana 500. Nyinga en Chal Sosako. An youth coordinator Kisumu County mar UDA. Omiyo nyaka ne President William Samoei Ruto waneno ka lokruok osebedo Kenya maber. Kech mokwongo tik kano kwongo tamo muma gima nowacho no dhi kwongo timo en no dhi duoko judges mano wacho ni mane president mokadho mano kawo karo tamore kete odeke tich no keto gi kendo kwa kanyo ni tip mowuok e pap to judges go kiny ne chako osoya gi kata omiyo gi mumo sidho gi ayanga ma gichako tich. Kwa dhi weche mag school waneno ka sama ne president macha wuok president mokalo wuok mano Uhuru Kenyatta ne wan gi weche mane chendo mag CBC. President Jose dhi noloso komiti kano se yiere ma komiti ni obiro gi paro maber maka wuono CBC dhi maber kendo kwa higa ni wadhi loro kaka waloro ga pile. Omiyo weche mag school aparo ni koro ber. Weche mag university ni winjo ko wachi ni nitie bedo gi complaints moko matin to sani be koro nitie. Omiyo weche mag school kara sani nitie program moro ka molos ma sirkal okelo ni ka nyathi oyud ni owuok e family modhier mok nyalre to dhi university tibro chule gimoro amora ma gimobro dhigo kende school pesa mobro ting'o en mana pesa mar dhi manyo hostel kende mar dhi chulo hostel modong' te sirkal bo chulone. Omiyo higa ni gik ma president nosingonwa weche mag ndara aggregation centers kancho bire piny luo kaendi mokwongo kanoyiere to kamobire mokwongo piny kamokwongo dhi kowuok e state house en piny luo mabei noketa affordable housing kanyo. Sani ji dhi mbele nyithindwa yudhewa ma Homa Bay sani yudhewago ochako tich kanyo kendo gigero utego. Mano en dongruok. Ema wacho ni kasi manso ni gima inyalo timo. Kiny biro Kisumu ka igero Mamboleo ndara ma Mamboleo. Aero wan gi ndara ma aero interchange. Sia kucho nobiro monyiso governor Orengo no dhi miye tingni nowe tingni 20. Koro miyo dongruok luo Nyanza ka wan gi dongruok mang'eny. Omiyo ana wacho ni president osetemo ka higa achiel ni mosetiyo kama koro kwa miye higa 5 tano ka 2027 koro kata gimodhi campaign ne onge idhi mana yiere. Nyali luonga ni Vincent Ofafa ajadak ma Kisumu ka. Kang'iyo scale mar 1 to 10 kadwa rank tich ma Ruto osetimo anyalo miye 3 nimar tich mosetimo nyalo bedo tije mathis sana. Achiel kuomgi en kutenga mano tich maneno kolere sana kutenga vitu tijno lere mana mi 100% kutenga vitu to gik mano chiko jopiny gik mano sero go jopiny achiel kuomgi pok aneno kata kotim en mana wuondo ji gi siasa mang'eny wuothe pinje ing'eni podogo siasa kar mondo ti higa to osechopo higa achiel to
mano gima wan wakwedo kaka jodak ma Kisumu nikech no adieri onge gi tich motimo. Asla fan nokelo lakini mano ok ing'e ni pes jopiny kata nakawe to kanya chule nikech mano pesa mane sero wago mano seserwa mane wasedonje box maonge tiende mondo waduok nikech mano pesa wa ngama no kawe to duoke mano badho ando ka duoki. An gi nyinga na Nelson Odire an jadak mar Kisumu ka kadwa wuoyi ga chiel mar Ruto ga chiel mar president ok wasemor kaka jopiny nekech gik miwacho ketie tim no wacho kata mana wach mar NHF ni by dwe mar 7 wadhi chulo siling 300 sani kanya dhi chudo achulo siling 500 to gona mana erokamano koro adwa kwa president ni kapok odhi promise jopiny gimoro to bedi e piny gi PSS mage ministers mage mondo wach gi mos bedo implemented. Wach mar somo no wacho ni odhi duore gi cartels mag somo to waneno ka somo pod ma difficult, nyithindo kwamo, pesa onge, iwacho ni nyithindo adhiya pesa biro luwo gi badai. Ok wane ka tunnel mar Ruto tuchi mar Ruto kamoro luwoni ok wane, pok waneno president machal kama nyaka nene. Dawa kwano dog chien wach mar bede wi lori. Ing'eni kata mana sani chalo gima pod wane campaign mood to sani en satich omiyo dwoko president otimi gik mano wacho ni jopiny. To gima waseneno nyaka ne sirikal ni donje telo tek en mani deruok dhano tek, waseyudo tabu. Gima wauso kani sani an auso kuoyo, agolo kuoyo Malindi, chon agolo kuoyo tan achiel ni chula 1,500, sani kuro donjo 2,500 to bei kidwa tere ne customer bei kata mi mana bei machon cha emono no chuli koro en hinyruok. Nyithindo bende notiyo na kama pakia kuon gi nyithindo gi odenyo amba adwa ni ng'ad pesa gi mondo ayude gimoro gimbe gi ywak ok gidwar, koro en hinyruok ba wahinyore kae. An pek maneno wan gi sida onge ber moro mwaneno nyaka koro jatelo ne kaw telo nyaka koro Higa. Chon ne wan gi pesa ok wadog e ot, waloko biashara kacha. An mama tima iko watoto watima kidhi loko kacha jo count ko kao gine ne kao pesa kuomwa kucho kendo kwacha kwa biro ka kendo gi kao pesa. Koro waneno ni gimwa timo onge, wachung mana kuom Nyasaye to onge gimwa timo, wan gi sida to kendo wabambanya. Onge ni diuk an gi kanta ka timo light transport atingo mzike mag ji. Higa achiel nyaka ne bwana ni kaw lodge nyene noketonwa gik mang'eny sana. Nowacho ni mafuta nyalo loronwa piny to wajoma bende watiyo mana gi pes loan matindo tindo. Sani kata loan kikawo polis bende ndara kiketo gari polis ng'wech koni gi koni, yani weche mang'eny matindo tindo masane wakwamo nyaka gi loan mwakawo gi sani ok wanyaka kata chulo. Wahinyore wa jo Mombasa ka kech wan mabor ka wabiro manyo to bende kaka sani piny sirikand ni terowa ok ober gi wananchi ma kawaida nikech nowuondowa ni wachako gi piny kwadhi malo to sani waneno mana ni malo ne makoro ji nitie te nikech wajo piny ok newa kata gi wang' ariyo. Koro wan wajok gi sirikand ni gima dang' watimo kia pesa mondi tiyo go e od bura kanyo ma kata wan jopiny ma piny onge gima wanyalo loso mwater kata nane bunge ma area wani mwatene ni wan gi shida makama area mwatiene onge gik ma gigo konyowa. Sani en ni japiny sacrifice kaka onyalo chiewo oyud gima onyalo chamo no cham, ka en onyalo yudo gima onyalo chulo go loan mare ochul, lakini piny sani tek. Mafuta mane bwana ni waidiwa sani mafuta mondi imedo kinyi godhiambo mok wang'eni to wadwa konyore nang'o wa jopiny ma kawaida. An Felix Odhiambo au kaunti ma Mombasa kae to an gima nya wacho en gima achiel ni no promise wani dhi miwa kiwa to pok waneno akiwa nyaka sani. Koro wakwa joma nwagone gi kura mondo mi wambe gi parwa gi kaka no wambe watimo ne kaka maber kaka no gineno ni kata sani mokwongo an maraj Mombasa ka an maraj makata gari ochunga pok ayudo kata tich chakru kinya donj ka mala ma Nyasaye ayude kata trip mar achiel ater onde ka onge adier Mombasa ka onge
Nyakore mga jong mago paro mag jopiny kowuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Mombasa kama jopiny nitiere kod paro mopogore opogore kotudore kod higa achiel mar jatend piny Kenya William Ruto e telo. We wasomane moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokale namba mar 36000 kaachiel kod Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo ote makamago achiel kachiel. Aboso minde Jakambogo wacho ni mbaka romo mit to an gi penjo ne owidi. Bende ne oneno ka Kibaki wuotho e wi gari ka osingo bang' kao telo. Action speaks louder than words. Gige let Kibaki ne nenore kende. Ruto oti owe singo waol gi singo wan wadwaro tich mondo wawe wuoyo pile ka pile. En boso minde Jakambogo. Ote machielo Francis mar Kibera wacho ni ma Francis mar Kibera Ramogi donjo maber adiera to pejna owede niya gope obedo nade. Negi wacho ni ok gibi holo pesa mora mora obedo nade kendo. Mano kotudore kod weche mag gope. Ka Peter Thomas bende wacho ni en Peter Thomas Siango kowuok Mombasa. Wacho ni higa achiel nyaka ne Ruto kaw loch, nothing good to celebrate about. Wacho ni Kenya shillings depreciated against the dollar. Ko wacho kanyo ni to its highest. Wacho kanyo ni nengo mar fuel bende sani koro oseidho malo. Ka bende wacho ni nengo mar ngima bende oidho malo. Nengo mar mogo podi wacho kanyo ni en shillings 200. Kato bedo ni giwacho no sedok piny nyaka shillings 159. Ko wacho kanyo ni nengo mar teko sitima bende sani koro ni malo. Wacho ni onge gimora mora ma jo Kenya nyalo mor godo. Enomiyo tend William Ruto atamalo 20. Erokamano ahinya Peter Thomas. Abdalla Abdi bende wacho ni an Abdalla mar Katito mosna jatelo owidi. Amor gi kaka ker osegore gi mibadhi to Katito ka mibadhi lich. Mano ote mar janeno marwa. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni the kind of hypocrisy in this regime washed away anything positive magisetimo. Wacho kanyo ni Gashagwa, Ndidi Nyoro kaachiel kod Moses Kuria gigo magiwacho miyo jo Kenya moko bedo kod paro kata mar pogo piny. Wacho ni machielo en endless political mobilization kaachiel kod gigo mowacho kanyo ni gin hot air promises. Kabendo wacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto sebedo ka chiwo singo mak ng'eny ahinya. Ka wacho kanyo ni poaching opposition MPs bende dhi nyime bende dhi hinye mbele kae. Mago joma nigi divergent opinions gidhi chako gwere kendgi mbele ka. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote machielo mara Kotonde bende wacho ni japuonj kendo chairman nega kod wisdom. It's time we accept the truth. Ruto e rais waol gi bede opposition. Wacho kanyo ni oyo oromo wa oneno wa ka entiere bore Nairobi. Kamago ote mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokalo e Facebook achiel kod namba wa mar 36000 kama bende ang'isi ni nyalo twak kodwa okinyi makawuono. Wachako kod wachno doyo widi mar campaigns mabende japiny moro chwalo pache kanyo kowacho ni e kinde mabende jatend piny manosenindo Mwai Kibaki nokao telo nokwanene e wi gari. Sani jatend piny Kenya William Ruto higa achiel e telo wasebedo kwanene adiera e wi gari mabende nitiere sigana mabende nwatime Ramogi TV kae kapod ochalo ng'ama pod nitiere mood mar campaign bende ma en gima kare mar timo higa achiel kende kosebedo kotelo ne piny Kenya. Kosang'o matimore owidi? Mokwongo wayiere ni penjo mopenj ka gime kata koro kik udhaw na kao sama ng'eny nyaka duokgi mondo ginene. Inyalo mana duoko gima na mapiyo bende naseneno ka Kibaki bende nitiere wi gari kapod timo campaign makende to penjo na duoko kar chakruok wiwe mowil en man sani kora bro medo ni Kibaki be state ne chan nokonya bede wi gari to Kibaki apeber ni the chief oppositions emano donjo ge sirikal kaka partner ne ng'ama ne ing'eni Ruto wuotho wi gari oduoko gik ma jo Azimio wuotho kawacho. To bende ber kaka jatend piny Kenya William Ruto kar tiyo ne jopiny to koro opuso weche en kaachiel kod jalupne gisebedo ka gipuso weche mabok ni kare ka jatend piny gi jalupne wacho. Ok opuso yo golo mana weche. Ing'eni nitie weche moko mag miriambo ma kiwinjo kiwacho to in head of state to kinyal ling. For example, ni Russia omiyo jo Kenya fertilizer nono to in ikawe uso negi. Mano miriambo ma ka in head of state ling to jopiny dhi kong'eni mana dier.
Russia nooro fertilizer ka 30,000 tons to ne ok en fertilizer midhi kom gi puodho direct, ne en gima iluongo ni fertilizer concentrate ma nyaka duoki, ma mede gik mimede, ma pake gunde, ma terne jopiny. To sama wawuoyogo ni the government mar President William Ruto ose distribute 280,000 tons of fertilizer. To kata kopogore kod wachno mar fertilizer, bede wi gari kowacho weche mopogore opogore, bede mood mar campaign, kata bedo ni campaign noserumo, bende ber adier? Oko campaign be poka joko kwa kura. Odhi mana duoko miriambo ma opposition wacho. Da opposition dhi ling mamak buomb gini warito tiek tich mondo wabwa ng'ad buche. Dikoro president be okuok dhi kuro. To bende ang'eyo, onge chieng' ma president wuok ni kawuono ta dhi campaign, kawuono dhi rally. En mana ni kodhi zindua mradi moro, kodhi launch gimoro, kodhi commission gimoro, kowuoyo kata kodhi e kanisa, kamonene jo Kenya me iwuondo ka, to uwuoyo ga kodgi. Onge rally moloso ni ma rally modwa dhi e campaign. Omiyo wawinjre awinjo ganda. To ing'eyo, winjo kamoro penjo ni gope obedo nade. Mokwongo ndalo moro na aneno ka media no report ka chikili ni gope koro sudore from 9 billion to 10. Gima ne ginyiso ji no ae 9 to chope 10 nade. Ae 9 to chope 10 nikech Higa no rumo to fuku ni nono gima ne chule gonge. Mano interest ema no tere 10. Wawachi ne jopiny adier. Kata an samoro ka credit card na koro dong 13,000 to spend. To ka kinya chiew tayudo ka koro an gi negative 50. Nikech limit na en 600. To interest koro komedi e wi 13 mono dong cha to chopo kuro. Interest nyalo miyo gopi medore. Koro interest mane ok ochul e higa mokwongo ni ema nomiyo gowi no sudore. Onge gowi moro mikawo malong'o e sirikal kaka sani. President William Ruto wacho makende ni watwe okanda matek mondo wachul gope, mondo wabed free, makata koro wabro ng'iewo unga 50 bob to wabiro ng'iewo. To wach machielo awinjo ka ng'ato pingo peng kabisa. Pengo kolos Kenya ka, olos gi oko to kelwa mondo wati kodgi. Kiyude gimoro marach, to wadoka kono mera gimuloso ni nigi rach ka, dwano time maber. Machielo madona wachi, wach ma ojoga winjo en coaching opposition MPs. Onge ng'ama kawo bunde kete ng'ato ni wuok koni dhi koni. Awinjo wacho nyaka nong'iew, to ng'ama osewacho ni an nong'iewa, kata magiseromo go king'iewo, kata man gi evidence no chul ng'ato onge. Gini ji dhie mana kendgi. Nyaka abe nong'iewa, ta ane mana kuongo dar. Onge ng'ama ing'iewo, en ni ng'ato neno ni koni, mibadhi nitie adok koni. Kinyalo chuno, ng'ama no sandi utiko koseloyo kaka Elisho Dhiambo cha. Ni en embe ni kodok kocha to mano ng'iewe ang'iewa. Maru ni utweji gi tol ma kong'iewe kokigonyo. Gima duong' ni jo wabunge auchiel manodar ka. Onge ng'ama nong'iew, ne gineno mane gidhi the right place. Omiyo wach manong'iew no en siasa manono mar ketho nying ji. Nengo gik moko adwa ni mondo anyis jothurwa. Ok en thuolo te ni ka nengo gik moko dhi malo to iyuak ne sirikal ahinya. Samoro onego bed ni ywak ne ng'a? Kalure ni sirikal ema ponono lwet jo Kenya ne sirikal matiyo ahinya nikech ing'eyo gima nyaka wawinjre e pinyni. Ni bando mokom sani ikayo bang' dweche 3. Gik maricho manouro komo, koro thothgi wakayo e sirikand Ruto ni. Gibiro mana dok piny kaluwore gi mikakati ma Ruto osekelo. Penjo nyalo bedo ni ikayo gi kuom thuolo maromo nade? Mano en. Thuolo maromo nade chal nade? Chalo ni Ruto budget ne mokwongo nosom e dwe mar 6. Kawuono wan e dwe mar 9, dweche adi? Dweche 3 ne watiyo gi budget mar Uhuru mane gisechamo gi campaign nego Azimio kata gimichulo go gimoro amora onge. Omiyo wawinjre kata mana dola ni dola pod dhi malo, onge switch moro ma president dhi switch ni dola dok piny, dok adol mag. En hali mar uchumi, hali mar ohala ema duoko dola piny to tere malo. To ka Ruto temo keto hali maber mondo gigo dok piny to unune yo campaign uwacho weche maricho nokethore. Gik muwacho go jo pinje ma oko be winjo, to jo pinje ma oko gi ema miyo nengo dola dok piny nikech ohala mag pinje ma oko emitie gi dola. Aneno ka thuolo mar warumo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono recho korka kori. Wach ma bende osebedo ka nenore lela. Jatend piny Kenya William Ruto kinde ka kinde kowuotho e gwenge mopogore opogore pod omedo chiwo singo. To higa achiel nitiere singo moko pok ochopo.
bende ber ahinya ka omedo singo ewi singo koso kungo tiek ane moko kaachiel kod weche ma bende kungo tiek mano osingo ka eka po nono ket singo moko kaachiel kod weche ma kata jalup ne Rigathi Gachagua osebedo ka puso nikech ang'eyo ni baking ni 5 ibiro bed king'iyo ni William Ruto gi Rigathi Gachagua notiyo nade. Adiera makende ni kapok kata nyako kisero ok inyal nyise ni aheri to kinyin ja arus ma in koro isemie nyaka tarik ma kata jodala uto okia matin ni isingo hera timede gik moko mondo ilomb ng'ato mondo med heri tadiera makende to kaka idwa chopo e arus cha to pod itim nade kata pesa ne masiche mokionge go omiyo ken gima ber kendo den kwayo mara ni ochopie ne rais mokwongo en sama koro nego bed notiyo n'oganda ong'iyo niya ang'o momiyo atemo kaka dhano to jopiny pod ywagre an aneno ni inflation rate odok piny ang'o momiyo despite the inflation rate dok piny ngima pod ni malo ang'o kendo manyalo timo kara mondo mogo ni kama nawache nodhi bet lower than 150 shillings cha waduoke nang'o nawacho ni kadonjo to fuel levies mang'eny ka adhi golo mondo nengo mar fuel odok piny when nengo mar fuel odok piny essentially gima president emotimo omedo manufacturing industry omedo strengthen gi enhance the ability to kotimo kamano the ripple effect kizungu wacho en niya jowa ma owidigi ni wacho ni digital akia nang'ono go nyithindo go idhi ndike tich which is sustainable. I don't know how sustainable ajira digital would be. Ni nyalo time kawuono, inyathi ma ja 20 years, ichako timo ajira digitization kawuono, tijwa chopo 40 kadhiambo kawuono kan, to podi timo ajira. Can you run your family that? That is not sustainable. Omiyo kik wabed gi interventions mag koth niya, kaka sani waringo ni El Nino biro, to wiwa wil niya, pile to wan gi floods, to kwarangi how can we mitigate this forever. Angoma monwa keto gibeons, angoma ke monwa dig dams ineno, kata water pans, mapigi boro biega, okni every year we are coming up with a contingency fund. Mondo wa problem cha recur every year. Omiyo ka jowagi dwaro konyo rais, owe chiwo singo moko. Gik mano singo nwa maber mano miyo joma oyiere nogo ni ombulu. Make gik moket e achiel e mbele ka. Mondo wane ni adiera rais temo. Ineno. Dhano ok nya ywaka kata timo maber kata ambe nitiere mabeyo maneno kosetimo matimo awacho. To kendo adwa nyiso widi. Owacho kae gima lite no wacho gi dhoge. Ni climate change nen gima licha ahinya kendo mana ahinya kendo medo to bed ni ng'e ni as much as nen gima lich mar Kenya owedi ni nen gi parallel climate summit ne Kisumu County which was running. Then why didn't they focus on one summit and give it their best? Because they did not even believe in it. Matin ni e chunygi ne nitie kiawa moro ni gini ok dhi bed motino nade maber. Koro ka mondisore mobimbore maka mayo kotimre maber to focus on at least ma Kisumu cha no wuok motino nade maber. Mage gik monyiso serikal ni itimo maber to nitie kuonde moko itime maber ahinya because that is a total wastage of public fund. You cannot run 2 summits the same agenda and you expect the same outcome. Why didn't you just pick Owedi and his team? Inyis gini ubene wamiyo uslo tuwo gi jopi? Kevin Osido. Ineno. No, just a second. Mana mapio in summary. Owedi is talking about party hopping. Koro kendo mayo kawuok kaka jasiasa. Ing'eni wang'iyo gima katiba wacho gi gima rais timo e gima wageje go nyaka nende ka. Ini wacho nang'o to katiba wacho nang'o to itimo nang'o. Rais wacho ni en gima onyalo gombo kendo one of the issues makata bedo discussed e Bomas is about party hopping. Mano kelgi just a second. Mana agenda mar Azimio to gima mitie gini mogik Joyce. Ni jo team mar Kenya Kwanza to wacho niya we are going to give you official party opposition.
Why do you want to weaken opposition and create an office for them at the same time? Matini niya ichiwo gi koni, tidwa chamo gi koni. Idwaro ni migi office ma is a shell. Ma onge duol. Nekech joka emit ilondo mondo bi kori koni. Aso kendi wachone niya, nudwaro office amiyo giteko. To joma nyalo support agenda mag jogogo bendi kawi kete ya office. Wach ni mogik Recho kwat loro twak moro kiny makana tika cheka kodi chuth. Mana mapiyo piyo. Kilor na oko ya. Au kalor ni oko. Recho sitieko. Recho tieko wach ni mogik. Kaesto Sido bende wach ni mogik. Thuolo mare moru. Wach ni mogik ni akwayo kendo mana gi muolo and all humility. Ni rais owe now rhetorics. Mondo kuro tine jopiny. Ande dwaro mara kato wacha chano dhi lemo ka wairimu kama wang'e waduto ni gileme kanisa gi every Sunday. Nikech seche mowuok kano dhi lemo Siaya, it is a cost on us. Seche mowuok bochune niya kochopo Siaya nyako promise jo Siaya gimoro mondo jo Siaya bo feel ni rais neni kodwa. And to avoid all these things, ang'oma mono rais lema e kanisa nema pile cha. Nikech onge richo, kanisa en kanisa. Erokamano. Waere gimano. To mar ariyo kendo mosi mana mapiyo piyo. At least avoid corruption gi cartelism mang'eny Kenya kagi. He promised to deal with that. Let us see him being very decisive and deliberate on how to deal with corruption. Erokamano ahinya Osido. Mondo wa save. Nitiere weche mang'eny ma Jatelo video wacho kaluwore gi penjo mopenje to kadwa dwell on that kendo adwa kwayi gi leadership mar Ramogi TV ni ichaki losnwa thuolo moro mondo koro waduog mondo wago e singu kendo wagede kaka odwoko penjogo nikech odwoko gi e yo ma kata japinyo ka feel ni en satisfied but ma adwa kwayo kechi penjo anito is 1 year enough be higa achiel oromo higa achiel ok oromo to gima watimo en kaluwore gi campaign manogo gi yiero manobet gi weche manowach ni the team to gima dwa kwayo jatelo marwa mar Kenya President William Ruto mokwongo an affiliate president ma is under siege kendo nitie kaka ofil nitie gik molawrego samoro be okonegi to jok moripo bed ni konye neno gi bende neno mana gikgi kech kiwinjo kata ka koloso ewi mawaziri meke jogo ma otelo ne sectors kata ministries mopogore chalo ka gima president bende onge gi a lot of anyalo luonge nang'ono jiwo moro ni jok ma miyo tichgi tiyo kaka adwaro kendo frustration neno kar mondo bed ni nenore ei cabinet to samoro kata ko oloso gi jofwambo to ineno ka non-verbal mare gi kaka ong'iyo mawaziche kande wuok omiyo kapar ni en gima ber ahinya to emomiyo samoro president dwa chung ewi lori odwa chung ewi matatu samoro bende dwa nyaka oriemb mtoka moro mayelo matin mako ringo mana kanya kacha e titere garage loso nikech odwa ni mondo o sustain commitment chande nikech samoro jogo ma entiere godo ma osekete tich mondo konye ok konye e yo makare to gimomiyo mano timore en diriyo mokwongo nyeni katiba marwa omiyo President William Ruto 2 chances mar bedo president for 10 years omiyo pod odwa ni mondo dhi mbele gi campaign kogedo e singo mar gik manowacho ka to namba 2 communication strategy mar the plan ma chenro misiki nyiso pile ni okti emomiyo kata sani watemo ng'iyo ni tang'ono ma president ni osetimo kadi ne bed Jubilee gi President Uhuru Kenyatta ne gi gimoro manilongo ni PDU, Presidential Delivery Unit. Mabai yesterday, ne gise golonwa gik malongo ma waparo ni President osetimo, to gi communicate gi. Maka uono de koro media opong gi jogo kagigo gigo ma. Koro miyo nyaka jogo ma analysts kata mana experts, kawanyalo luongre ni experts, thuolo mar critically analyzing. Aeto bang'e to wandiko negi. To but mar Kenya Kwanza ni, to japiny be chandre. Ere ber ma waseneno ei Kenya Kwanza ni omiadwa challenge jogo makonyo president in communication mondo gichiew gititich momiji to nikech bloggers ng'eny gi osiepe wae manitie kacha ging'eyo kendo kata gisepenyo ni tangono muparo ni wanyalo ndiko ni president osetimo wan ok chulwa gi Kenya Kwanza mondo wang'i gigo ma president osetimo giket
clear communication strategies manyalo konyo president mondo ji one gigo ma osetimo. To mogik, president mondo focus. In a president mar Kenya, whether Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ohero, kata ok ohero, kata Bomas dhi mbele, kata Owidi dwa singo wa kendo dwa remind wa wang'eyo ni Kenya nyalo mana bedo gi president achiel moro iluongo ni the people's president. To maloso on behalf of Kenyans to en achiel. President mondo o focus e delivery mar gik manene owacho ne jo Kenya. Owek paronwa kata obedo ni wang'eyo. Odhi mbele gi timo gigo moparo ni Kenyans dwa feel, kata obedo ni dwa timo appeal, global appeal mare is so strong. Kendo en gi a lot of support, I imagine, from the West as opposed to the East. Kwayo mara en ni concentrate on focus mar delivering singo manene imiyo jo Kenya. Erokamano ahinya Kevin Osido. Rachel Omolo kachiel kod Odoyo Widi. Kose dong imbise wacho ni mogik. Awacho sadi. Dong reche michako go. Tolo marwa morumo. Mana mapiyo piyo. Wawa sentence achiel. Buonyiri 30. Mana mapiyo piyo. Buonyiri 30 adona wachi. Na neno ka joluo oseng'ado bure chunygi. Ni ka gin gi president mar jaluo. E ka ngima gi nyalo dhi maber. Kuom mana dwa ng'ado negi rieko. Ni tok Raila ka. Wang' nigi manye jaluo moro mathuon. Ma jachir. Motegno. Mariek. Makochiko ganda ni gini wang' ni aduogo dala. To duogo go kochako duogo maya. Mano kende. Erokamano ahinya Odoyo Widi, Rachel Omolo kachiel kod Kevin Osido. Ubi mar mondo mi wabed kod twak ewi higa achiel telo mar William Ruto kod Rigathi Gachagua chalo nade. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende pod inyalo medo somonwa paro ni ineno ni telo chalo nade. Higa achiel koro nyaka jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne cham muma. Erokamano ahinya kuom ote mabende uchwalo no kinyi makawuono. Ote thoth ahinya mak mana ni ok wanyal somo gi duto. Thuolo marwa ema bende obedo matin. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono. Elojogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ne yo makare. Mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao manantiere godo kawuono, jomak picha, jomak duola, kachiel kod jogo mabende nitiere TX, kachiel kod graphics, kod director marwa mar odiochieng' makawuono. Wagoni erokamano ahinya kendo ibed kod odiochieng' makare. Nyaka kendo waromo odiochieng' makiny, oriti masani, nyinga Joyce Odur.